mar ariyo mar chenro mar Rameny Piny na singoni ni wadhi go mbaka gi Nicholas Lyndon Otieno ma en jata tije ma kojolo e PBO Regulatory Authority ma gin riwruoge ma bende ok kamano nyakor mga jwang na nyisi ni gane wakiwa ni welo moko pok nonyono ramo gi TV achiel kuom gi Nicholas oimore mose nyikwara mga jwang oimore nyikwara mogi luonga ni Nicholas Otieno Lyndon an wuod Seme Kisumu County gisani an Director General mar PBO Regulatory Authority Nairobi ka wan e migawo mar security kitayowa gi PS Reyo Mulo. Erokamano ahinya machiegni Rameny Piny. Erokamano. Ka wamenyo ne oganda weche motimo opogore opogore kawuono wadwani mondo wamenye weche gi motende kod riwruoge gi ma ok mag piny owacho ka bende wamor bedo kodi e studio ka kawuono. Chon ne wang'eyo mano tisi ni NGOs Coordination Board kendo notelnegi gi Fazul Mohammed e kinde loch jatend piny Kenya mokalo Uhuru Kenyatta kaeto bende koro lokruok odhi obede duolno kendo nyinge koro loki otise ni the Public Benefit Organization kata PBO Regulatory Authority. Nyiswa ni to ere gimomiyo lokruok ma kamano otimore to ang'o moselokore kipimo kod mokalo cha? Safar ni nochako chon, ok en safar masani. NGO Coordination Board ne oketi higa 1992 to kane piny owacho ne ng'iyo ndalono ne gitemo ng'iyo ka ginya bedo gi migawo achiel matayo weche mag chiwo or charity e piny ka. To kaka ne olos chikego gimiluongo ni transition mar chikego nok otim e yo maler nikech chikego ne dwaro ni mondo migepe ma oginene obedo registered kuonde mamoko mondo owuog kuondego obi e bwo chik manyien ni, to mano ne ok otimore. Koro wasebedo ka wan gi migepe mang'eny matimo gimiluongo ni regulation gi registration. Kenya ka wan gi Companies Act, wan gi Societies Act, wan gi CBOs be ni kochacha, wan gi Trusts, asto wan nyaka gi ne wan gi NGOs Coordination Act. Koro higa 2006 ne bunge noneno ni mondo gilosi gichak safar mar loko chik mar NGOs Coordination Act mondo bed gima ne piny ne dwani mondo bed ndalo cha. Koro safar ni nochako higa 2006 to ochopo higa 2013 ka koro wasatayo weche mag public participation e piny ka gi weche mag chike manyien. Wasemenyo migepe moko, wasewuoyo, waselalore kuonde moko owinjore, kuonde moko ok owinjore, makoro higa 2012 wadhi e bunge. To kwadhi e bunge to bill ni at that time nobedo sponsored gi Honorable Sophia Abdi kokalo kuom jogo modendo ni civil societies organizations. Koro kochopo bunge kacha to ong'ade ito kadhe. To kalure gi kaka nobiro nikech sirikal kanochako wach mar loko chik higa 2006 to jogo ma jokanyo no miluongo ni stakeholders mag civil society be nochako process ma margi. Koro process gi oringo parallel, moro ringo koni ma wachopo kuma koro wachopo e bunge. Koro mar civil society ni nobedo sponsored gi pinje maoko, to mar sirikal cha be sirikal ne sponsor. Koro mar sirikal ni ochopo kamoro ma jo civil society gi odhi e bunge to bunge penjo gin to ere sirikal gini. Koro ng'isgi ni dhi omuru sirikal mondo uduog kendo.
Koro ka gidhi omo sirikal to koro gibiro kendo koro bet piny kendo kanyakla. Wachako loso gini kendo. Koro walose ma koro dhi bunge mokadho higa 2012. Ndalono manosanindo Ntimama ema ne ni minister ndalono. Koro higa 2013 manosanindo ker Mwai Kibaki ogo kogno. Wacho ni koro chik koro ber koro kawe uru mondo udhi timo ang'o, udhi tigo. To kowuok e government printers kacha cha takwongo arangi to wacho ni to gigi eki dakane ka moko gi nwaketo. Moko gi oa kanye. To kwang'iyo mos to wacho ni gini odwa ni mondo timne ang'ono nonro machielo. Kata kiero to timne amendment. Koro wa advice minister mane nitiere niluongo ni Anne Waiguru. Manyise ni gini to kata kadho kama to en gi 1, 2, 3, 4 ma ok ber. Adwa ni mondo ong'i kendo, ong'i matut. Minister nodhi oloso task force. Koro kanya ma koro Fazul koro nyinge wuoke. Nikech ndalono Fazul emane Director General mandalono. Koro task force ni kanodhi olosi to MP mane o-sponsor chikni e bunge, Honorable Sofia Abdi, ema noket chairperson mar task force. Asto nitiere other prominent Kenyans mabe noket kanyo mondo gitim ang'o, girangi gino mondo kuonde ma wawacho ni ok beyogo gilosi. Ma task force no nowuotho Kenya ka alanda kabisa. Ma gikelo report no ter ni Attorney General oloke into legal language tere bunge. Bunge kanya pano dhi kochope second reading to moko kanyo. Then obedo attempts moko mang'eny kendo mag timang'o, mag temo loso through miscellaneous amendment bills mabe no fail mang'eny. Then mani ngeni sama gigi kitimore to higa be sudo, higa okuchu, higa sudo. Koro nyochopo kama koro ker manyo owa Uhuru Kenyatta owe gino ka okotimang'o, okoloso. Koro ker masani William Ruto odhi to loso, owacho ni gini osechandowa kabisa, koro kawe uru kaka en no. To kirango chien kacha tiyudo ka court, civil society no dhi e court. Gidhi diriyo. Gidhi mokwongo jaji wacho ni gino endo ok unyal loko sani, dhi uru kode kako rachno, udhi timang'o, udhi implement. Kendo wadagi, kendo gichak gidok kendo e court, kendo jaji machielo chako oyie gi wach mar jaji morcha. Dhi uru gi gino kaka en no, udhi ulosi. Ndalo no ne wan gi General Kaiseri the late odagi. To koro kowuok to Dr. Matiang'i be obiro. Dr. Matiang'i be kong'iye to wacho na gini ok odhi hinyo piny. Koro jo civil society ochako dok e court, gitimo gichak giswayo kendo. Ma koro kes mokoro dhi obet en kes mar contempt of court. Koro contempt of court no borenga kamano matelo sirikal moro no timang'ono orumo. Koro kinya paro mos kane ker masani ne campaign, to no campaign on the basis ne odhi timang'ono, odhi miyo civil society migawo mamalo manya miyo mondo gitimang'o, gilos weche gi e yo mowinjore kendo makare. Koro mane miyo odhi otimang'ono, ogolo chikni mondo PBO Act obed implemented. To higni 11. Ka en sigana mar ariyo, erokamano kuom miyowa nonro mare makare. Nyiswa ni to ere ting' ma untiere go e riwruogni, utimang'o gini? E riwruogni watimo gimiluongo ni ndiko kata registration mag organizations mane gi gombo mar konyo jopiny. Gin organizations ma kabiro to gibiro ne gin
gidwa ni mondo gikony sirikal konyo japiny. Ng'eni tij konyo japiny en tij sirikal, nikech sirikal ema kawo osuru. To koro migepe gibiro ni gidwa konyo sirikal konyo japiny, nikech sirikal kata bade boyo kamano nitie kuonde moko ma pod chande chopi. Koro jogi biro okang' mopogore opogore. Ng'ato biro nodwa konyo yor education, ng'ato biro nodwa konyo yor basic needs, ng'ato biro yor pi, ng'ato biro yore mopogore opogore. Koro ka gisebiro kamano to wandikogi. Kwasendikogi to koro nyaka wata kaka gitimo ang'o, kaka gitiyo gi gima gidwa timogi. Koro watayo kaka gitiyo kaluwore gi chik ma omiwa. Wang'iyo to ka giwacho ni gikelo pi, be gikelo pi, to pesano gigole kanye, to pesano be gitiyo kode maler, to be nitie moko molal, koso to pesano kumoaye kucha en pesa maler koso en pesa miluoko. Koro mago gi dho ngere wacho ni regulation. Koro watimo regulation, wang'iyo to jogi gikonyo sirikal ndiyo, lakini gikonyo sirikal e yo mowinjore kaluwore gi chik moketi. To pod oyudo nitiere omenda moko modonjo, awinjo kiwacho ni nitie moko nyabedo ni oluok kumoro, pod oyudo ni nitiere pesa moko moluoki modonjo to oseti kode kendo osekonyo oganda, utimo nang'o kae? Sana sana yudo ni pesa moluoki odonjo mokonyo oganda tek. Sirikal oketo migepe mang'eny. Wan gi FRC mang'iyo weche mag pesa miluoko. Wan gi Central Bank mang'iyo pesa madonjo Kenya ka. Pesa madonjo kadho through Central Bank. Wan gi Banking Fraud Unit ma be ng'iyo to pesa modonjo e bank gi gidonjo nang'o. Bank giwegi gin gi responsibility mar reporting agents. Ka pesa moro donjo ma gichich go to giwacho na ritane monde. Koro yudo ni pesa moluoki kata pesa marach odonjo mokonyo jopiny ok yot. Ero kiwacho ni untiere gi bede migepe mopogore opogore bende utiyo godo. To nawinjo mbaka moro mane otimore Eldoret ka nitiere riwruok moro mane omayo oganda pesa, oganda buora. Ne en mana riwruok ma kamano. Dipo ni nitiere riwruoge moko e igu ka bende nyalo temo mondo oma oganda Lindon. Niyudo ka ne nitiere kier mane obede kendo ne en mecho mana malong'o. Nobedo nade ka? Seche ma un to untiere mwinjo bed ni un e gatekeepers kata jok ma keto wang' gik mondo omiyo ng'e. Oganda osema mang'eny. To pod ibro magi. Nikech nitiere gimoro ma ene owuok chien kaendi pok obudho ahinya, iluongo ni due diligence. Due diligence ni otamo oganda timo. Wan jo Kenya, wan jok moko ma wawinjo peyo kata wa believe gima ng'ato wacho ma ok watim ang'ono, ok wa verify kata ok wa check ni to gima ng'ani wacho ni be en adieri. Koro iyudo ka aina miwacho ma Eldoret ni kata registration mare ok ong'e maler. Iyudo ka nitiere jok moko ma dhi to loso otese moko to gibiro to giwuondi godo ni gini ni wan go ka, gini tiyo maber. Jok moko be kelo nyaka josungu. Gibiro e ot machalo kama to iyudo ka lose ochalo ofis. Kidonjo to ineno ka jasungu obet kacha, ng'ato be obet kacha, tich tire. Koro kidonjo to ibedo gi confidence ni kaendi ka ok nyakwala. Kanye miluokie? Nikech kosamiyi tenda ing'isi kata ni dhikelnwa ginene bando gunda 10, oganda gunda 10, dhiomno simiti lori 3, dhiomno kiang'ono, timiyi gimiluongo ni LPO. LPO onego bed ni ichuli bang' ndalo 30. Koro in isekelo mwandu ni iketo ka, irito ndalo 30 mondo iduogo chudi. Kibiro to iyudo ka ng'at ma wende matimo ang'ono emodak e odno. Joka ka onge kata ng'ata. Joko lweny. Gilweny nyote onge. Ang'o monjo oganda tim mondo mi kik gidonje e weche machal kod magi? Wasekwayo kendo pod wakwayo ni mondo oganda madwa timo ohala gi riwruogi to gitim ang'o? Gimany to riwruogni obedo registered kanye. To kuma obede registered no, gibiro gipenjo to jogi omiwa certificate ma wacho ni gibedo registered kod ng'inwa nen to be giler. Iwinjo.
Koro ka gikelo ma ging'iyo to wabo ng'iyo negi nikech samoro wan gi moko ma wakete e blacklist ma wang'iyo ni magi to suspects. Koro ka gibirogo to wang'iyo. Samoro yudo ka moko gin forgery. Kes moro ne an godo 2010 mane nyien moro noa Bungoma to biro gi certificate to kelo to gokinyi sa achiel oringo gotieno sa achiel gokinyi osechopo amba chopo kanyo pod amo to osechako dhaw. Ang'o momiyo ok utim dhaw to go mesa? Koro anyise ni bana dhi ane mos mondi tang'ane gima igone kokono. To komiya tang'iye kama tasang'eyo ni en forgery nikech signature mane ni kanyo nok en signature mar ng'at mane ni office. Tarik go ndik marach. King'iyo security features ombacheni. Anyise ni kar beda ne kamondi adhi omo file aduogo. Koro kadhi to ago mbaka gi jowetena kanyo to wayudo wa confirm ni gini en forgery adier. Koro wanyise ni bana koro duoga ne donje room makoni. Koro waluongo kwach kich. To wanyise ni ng'ani obiro ka ogo koko na otas mobiro go to wasang'iyo wayudo ni en forgery. Koro ng'ani yudo ka kes koro kendo lokore. Koro chako penjo to yawa dong gini endi maru no to kare gini ne yude nade? Miyo jok moko ne nitiere yo Bungoma kocha namigi siling 30,000 giwacho ni gidhi losona bang' wik achiel gikelona otas. Nyisa ni bas ma forgery wateri e court. Aidha imiwa jogo or wateri e court. Nodhi Bungoma gi askeche 2 mo adhi wamako pastor achiel kuom gi ne en pastor e kanisa. Wadhi wamake e kanisa koyalo chieng'no nokoyalo to notang' nok en ng'at ma nong'eyo gima otimo. Koro ne en ng'at motang' sana. Koro nikech ne wan gi okwach kich 2, achiel ne mama, achiel ne dichuo. Koro gibiro gi story ni keny chandogi. Gidwa ni mondo pastor bi otim ang'o? Obi olemnegi mondo keny odhi maber. Koro pastor neno opportunity kobiro to ndhiye chwado piny. Koro pastor ni ambe gini endi akia. Ng'at mong'e gini ni koni. Ambe gini nomiya even though ane mana kawo pesa kuom ng'ani to ambe gini nomiya we ateru ir ng'at manotimo omiya. Koro chako tero ir ng'at machielo. Kwadhi to wayudo ka nyieno be kare nigi riwruok ma mare moran register ma lawful maber. Lakini koro otiyo gi position neno mar timang'ono mar mecho. Koro embe nomake watere e court. En gi pastor ni watero gi e court. Nyien manobiro go koko Nairobi cha obedo state witness. Joka ka utwe. Koro mane kaka watemo mondo wakony jopiny kuonde mwayudo ka nitiere upungufu moko. To upungufu ko nitie ji ma koro bed mota. Upungufu ma Kenya ji odich. To kawana Nyalindo bende nwaneno kinde ng'anyo mag Gen Z manotimore dweche mokadho. Chand piny Kenya William Ruto kane koro liet osesaso pacho ka liet mar siasa nochung' mowacho ni nitiere riwruoge moko mochechigo ni siayo ng'anyo kendo chiwo sir ni rawere mondo mi osir ng'anyo ma kama. Achiel kuom gino wacho ni Ford Foundation ma bende noduogo wacho ni nomiyo gi onyo kendo siemo gi wacho ni gin gisiro ng'anyo ma kama. Un kaka PBO ere chung' mar wach ma kamae? Gima nyaka jopiny ng'e ni organizations gi obedo conceived differently. Jok machalo kaka Ford Foundation ok gibedo registered Kenya ka. Gin gi enjoy gimiluongo ni diplomatic immunity. Gin ka foreign affairs kocha. Ok gin konyo. To koro king'iyo gi most iyudo ka en sirkal ma Amerika ema Ford Foundation en sirkal ma Amerika ni ei. To iyudo ka gin jok miluongo ni donors. Gikawo pesa to gimiyo jok madwa timo ang'ono tiyo godo keto pi, sikul, ang'ono chiemo, gik makamago mondo tim ang'o okonygo jopiny. Koro
wan kaka jok matimo registration ok wanya bedo accused ni Ford Foundation notimo. Ford Foundation ok ni kodwa. Ford Foundation ni kocha. Iwinjo kanyo. Koro koponi riwruok moro ni e bwo pinje maoko to pod ne pacho kae ok uti kode e yo moro amora. Ginene registration opogore. Nitiere jok ma enjoy gimiluongo ni diplomatic immunity under Diplomatic Immunities Act. En chik manitiere ma guide gimiluongo ni foreign relations. Pinje maoko gi pinje ma Kenya kaka timo ang'ono kaka gibedo. Iluongo ni diplomacy. To eiye ka wan register jogo moa oko ma gin organizations kocha ma be obedo registered kocha the same way ma watimo wa register koni. Kidhi South Africa tiyudo giluongo ni not for profit NPO. Iwinjo. Kidhi UK tiyudo kiluongo ni charities. Kibiro Kenya kati iluongo ni NGOs. Koro sani wawilo nying koro en PBO. Magi jok ma wadil godo. To jogo kokoso to wan gi chik matimo mamiwa mijing'o mar deal kodgi kaluwore gi chike magiketho. To weche mag siasa wan ok wan jo siasa, wan otiyo na sirikal. Kudonjre. Ere kaka uneno ni utiyo kendo uwuon ka bende uneno ni riwruogegi bende utayo kendo uneno ni uketo chike mowinjore to iye kanyo bende pod uneno ni uchung' motegno ma ok ubedo compromise kata ok odonjruokie gi riwruoge mamoko? Wan gi chike matayo gimoro amora mwatimo. Koro kapok I take any action to nitie chik manyisi ni gimotimore ni mae kako onego itim ang'o i-address. Ka nitiere makosa ma riwruok ma wan godo otimo to chik yienwa ni mondo otim ang'o oluong gi mondo gipimnwa nikech ing'e ni story ka story nigi two sides. Donge stoche moko nigi nyaka gi three sides. Chalo ginene chalo coin ma Simon ing'e ni king'iyo maber tidhi neno three sides. Koro nyaka iwinj stoch jogi michak iduogi winj stoch jogi. Asto in kaka koro ibedo kaka koro judge. Koro iyalo bura ni to jogi o support stoch gi gang'o to jogi to support stoch gi gang'o. Tibet piny ting'iyo and based on the law you make a decision. Seche moko decision mi make bedo challenge to court nikech nitie jok ma samoro ok omor gi decision mi make. Nitie jok ma are not satisfied. Koro gin gi thuolo mar dhi ang'ono e court. Lakini koro chik ma wan go sani ni chik ni oloso gimiluongo ni tribunal. Koro ok wadhi e court kocha. Wan gi tribunal ka maloso weche wa ka. Koro kobaro wang' tribunal koka gidhi e court. Eiye kuondego be wan gi alternative dispute resolution mechanism ma waloso marwa motiyo godo. Koro wachako ka. Kobaro to watere board. Kotamo wang' board to watero e tribunal. Kotamo tribunal to koro dhi high court kodhi kama nindo. So wan gi chike matayowa maber. Ok ibi yudo ni koro ng'ato gwenyore gi gimoro ka gi kacha. Nawinjo kiwacho ni nitiere seche bende udwaro public participation kata udwaro pach oganda e weche moko. Nyiswa ni to ere kama udonje kendo gin weche magi ma nyaka udwar pach oganda kapok utimo kaka riwruok? Gimomiyo wadwaro pach oganda chalo kama. PBO Act konoselose nobedo passed. To gima miyo PBO Act nobedo chik manyatiyo en regulations. Koro regulation mamiyo PBO Act ni tiyo pokolosi. Sama waloso ni wan gi draft regulation mane waloso nene mabe koro wasagolo nikech jo civil society noloso margi ombo timang'o waloso maro. Koro wakawo draft regulations gi kitu watimo ne gik miluongo ni harmonization. Wasatimo harmonization to nikech katiba ma Kenya wacho ni pach japiny nyaka iwinji. Wakawo gi to wadhi to penjo jopiny to mae e kaka walose e kaka waneno ka wa interpret ang'ono chik maduong' ma en PBO Act. Un uparo nang'o kaka jopiny? Koro kosa subject regulation no through public participation process ma jopiny opuodho mowacho ni maler
to watere bunge to minister timang'o goyi kogno. Koro ka minister osegoyi kogno to koro wataya taya riwruoge maber. Sani nyaka seche gi untiere kod riwruoge adi bwo PBO? Wan gi 13,000. Nopenjo moro kae ka bende penjore ni to bo uchulo osuru, riwruoge gi be chulo osuru? Riwruoge gi chulo osuru. Onge Kenya ka ng'ama ok chulo osuru onge. Riwruoge gi chulo osuru, but nitiere facility ma sirkal miyogi miluongo ni tax exemption. Tax exemption ni imiyo jogo ma opuodhore, ma tich ma gitiyo nenore for the sake of humanity. Jogo ma deal gi nyithi kiye, jogo ma deal gi mond liete, jogo ma deal gi sikunde. Sirkal ng'iyo nikech tax exemption ni KRA machiwo ok wan. Wan wabo ng'iyo to wacho ni KRA jogi waneno ka gi qualify. Wa recommend gi mondo itim ang'o? Imigi tax exemption. Koro KRA be luongo file no to ng'iyo. Gimbe gin gi chik matayogi miluongo ni ginene income donations on charitable organizations. Gimbe chik no tayogi, nitiere sections manyiso ni organization machalo kama omiyo machalo kama. Koro ka osepuodho ma gimbe gipuodho to watimo nang'o? Gichiwo tax exemption. Koro ng'ama omi tax exemption en ng'ama ka ginene ka pesa oko ok ochulo osuru. Konyiewo gari oko ok ochulo osuru. Kokelo equipment, materials ang'ono ok ochulo osuru. To en gima ok en blanket. En gima ichiwo na case by case basis. To en gima ichiwo e period mar higni 5. After higni 5 to bedo renewed depending on kapod itimo gima ne itimo ndalo cha. To ere midhiero muneno kata gigo mabendo ndo ka kelo ng'ikruok e chenro magu mapile ka pile? Kapok adhi e midhiero, nitie gimoro moluongo ni International Financial Standards. En walose mondo mi o-guide auditors, nikech ing'e ni riwruoge gi sama gi spend pesa, accountants gi auditors nyaka donje iye kuondego. Koro waloso negi chike, well, ok en chike as such, but en best practice. To koro kosebedo gazetted to koro bedo chike ma gi guide kaka gitimo ang'o? Gi audit. Nikech sani kila ng'ato audit kaka en mong'eyo, kaka en modwaro, kaka pacho ng'eyo. But koro koseketo this international financial reporting standards, to koro mano dhi chiko, mano be wadhi keto subject to public participation mondo jopiny be omiwa pachgi mondo ginyiswa ni to gini wanene kama. Kowe mano to midhiero maneno e sekta ka moko nyami nyiero. Sekta ka nitiere jok malarore, jok ma wanya wacho kata ni wuoro. Nikech inya yudo ka jibiro, chik wacho ni nyaka obed minimum ji 5. Koro yudo ka jobiro ji 5, giwacho ni ging'ere. Gibiro to gichako process mar registration, magidhi magitieki magikawo certificate, gibet giling'. Tiyudo ka achiel kuom ji 5 go tiyo matek manyo pesa, momany pesa mokelo. Kosekelo pesa to koro jogi yawo lweny ka. Nikech koro pesa donjo, koro kila ng'ato dwaro pesa. Tiyudo ka lweny ni igoye to the extent ma iyudo ka ng'ato bedo declared notho. Ine Kenyaka. Nikech idwa ni ogole, nikech otimo ang'o? Ogeng'o laini mar pesa. Koro idwa ni ogole, to wambe wan gi chike ma wacho ni kapok igolo ng'ane to nyaka imiwa reason momiyo itimo ang'o? Igole. To ka ng'ato otho to nyaka ikel certain documents. Koro chon ne ok specify ni nyakelo death or burial permit, death certificate kata burial permit. Koro nekech nok specify,
ji ne biro nyaka gi juoloji ni ng'ato nyalo loso kuma oloso. Ng'ato biro gi newspaper cutting, mambe ng'ato nyalo loso kuma oloso. Koro yudo ka ng'ato osebiro gi juoloji, oketo kanyo mo nyisi ni bwana ng'ani nyocha osetho moiko, gola ng'ani nikech koro ok wanyal timo omoko. Sano to ng'ano nitiere. Ng'ano ngima wuotho kuma wuothe, iwinjo. Koro wagolo ng'ano. Sama wasegole to wamiyi barua midhigo e bank. Koro bank ema gocho ne ng'acha ni bwana, igoli ka kare ang'o ma timore. Koro wan dung' wasemiyo joka barua magisedhi. The next day, ng'ama othocha, wayudo ka wuotho e ofis. Wuon yuoloji ochopo. To wapenjo to bwana, dong' ni tho endie. Ni tho moseiki. Koro mago e midhiero moneno e sekta kanya. Ji timore marach, lakini wanyagore kodgi. Musa ahinya. Neno kwado ndege adek kende neno ka twako sedhi alanda. Wach mogik kwatiyo kato bende kwatieko tinyisowa ni to ere kaka nawinjo kiwacho ni tiyo kanyakla gi jagoro mongere migawo mar arita Dr. P.S. Omolo. Yes. Nyiswa ni to ka watieko ere kuonde ma sirikal kata migawo mopogore opogore donjore kendo tieko du kanyakla kwatieko. Wan sirikal. PBO authority en bad sirikal. E kuom departments mantiere e migawo ma security ma otelnegi gi Dr. Ray Omolo, PBO authorities achiel kuom migepego. Koro wan bad sirikal. Koro wakawo direction from sirikal. Ka sirikal owacho ni waloso beta to beta ne motimo ema loso. Ka sirikal owacho ni wadhi kama mae vision ma ker nigo to vision ne motimo ema luwo. Koro wan tijo motiyo nitie chik matayowa. But chikno onya bedo shaped, guided, especially sama koro wawacho ni Nairobi ka. King'iyo riwruoge te dobiro Nairobi ka. Jo education opong' ka, jo water opong' ka, jo kia ngono, nikech infrastructure mantiere Nairobi ka. To kidhi yo Turkana kocha, iyudo ka gionge. Kidhi kia Samburu kocha, iyudo ka gionge. Koro ei chike ma wan godo go, wabedo guided kendo shape ni wanya nyiso riwruok moro ni Nairobi opong'. Dhi tema ne yo kampani kocha cha, joka bedwara ngono services midwa chiwo. Kisumo opong'. Dhi teme yo Eldoret kocha cha, iwinjo. To kamano to jopiny te yudo gini. Chieng' moro nyocha adhi gini Samburu. Ayudo ka gin go osuptal, dispensary moro mathin, to gionge mochari. Samburu duong'. Ora penjo gin to ng'ato kotho ka tutimo nang'o? Nikech osuptal taneno to mochari to kane ginyisa ni ka kitho gotieno ka piny ru gokinyi wasekori. Giiko chuth. Giiki chuth, onge gimoro ni kia moro minano watero ji dala gi sherehe math motimo kachien. Ma ka onge kitho gotieno tieki gokinyi, kitho godiochieng' iiki kapok chieng' opodho. Nikech gionge gi namna mar preservation mag joma otho nikech gionge osuptal. To mago pod mana i Kenya ka. Koro iyudo ka migepe moko modile health, weche mag health, odhi malo kocha cha temo konyogi gi nutrition. Nikech nutrition be en shida maduong' kocha. Ng'eni joka chamo ring'o sana. Koro gitim gimiluongo ni balanced diet. Koro iyudo ka nutrition chando gi kono. Erokamano ahinya Nicholas. Mano nyiso ni sana riwruok mar P.S. Omolo Foundation nitiere ga. En e bwo PBO. En e bwo chik marwa. En e bwo regulation ma marwa. Erokamano. Koro mga jowa nikech sa kanye mwatiyo goro chenro ni mar twak mar rameny piny ne gi Nicholas Lindo Otieno ma bende en jata tije ma kojolo PBO Regulatory Authority. Winjo kowacho ni gini e sirikal kendo giketo chike go mabende tawo riwruoge mago ma ok mag piny owacho as chiwo sir ne oganda. Winjo kowacho ni nyakwan mga jowa kapok idonjori gi riwruok moro amora kuong itim nonro mari mowinjore kata due diligence mondo ing'e kaka en to kato gi historia mare gi nonro mage malong'o kapok idonjorie kidek
mae chenro mar rameny piny orom kendo saa 3 chenro mar oyomore. Nyinga Lydia Oke, oriti masana. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory.